Kamano kum kete Ramogi TV ka indi wadhiane mbele ni county ma Homa Bay en achiel kum counties aboro ma idhi chiwe chanjo mar kedo gi tuo mar nyaldiema kokalo chenro ma piny owacho dhi timo kum dala 10. Migawo mar thieth olando ni chanjo ma kamano en ma indong' e dhok kendo idhi miye jo Kenya ma kwan gi ok tin ne milion 1.8. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyowa ler mar wachni. Kuom thuolo mar dweche 10 mosekalo, tuo mar nyaldiema oselandore counties mar 26 e pachoka. Kuom counties gi 23 osekedo chutho gi tuoni, ka counties mamoko to pod nyagore kod tuoni. E thuolo ni bende nyaldiema osenego ji 196. Piny Kenya riwruok kod jokanyo mamoko koro chako chenro mar chiwo chanjo mar nyaldiema mindong'o e dhok kaka achiel kuom yore mag kedo gi tuoni. ICG has granted us 1,533,199 doses of the oral cholera vaccine for our upcoming campaign, which is scheduled to begin tomorrow, the 3rd of August 2023. Our focus will be on 8 most affected counties. Chanjo ni ibiro chiw kochakore tarik 3 nyaka tarik 12 mar dweni e counties aboro ma nyaldiema thoro betie, kamoting'o county ma Homa Bay. E okang' mokwongo, Mabuse od twech ma Machakos biro yudo chanjo ni, ka chanjo mibiro chiw Garissa biro geto joma noringo thuchegi. And these countries are Homa Bay, especially in Suba South. In Kajiado, we are looking at Kajiado East. In Marsabit, we are looking at Moyale, Kamkunji and Embakasi Central in Nairobi County, Wajir North in Wajir, Mandera East in Mandera County, Machakos and Garissa. However, for Machakos, why we've targeted it, they had a very large outbreak there last year and early this year. So again, we will be protecting our prisons as a special group. Kalure kod nok mar chanjo ni e piny mangima, oganda biro yudo mana dose achiel kende ma biro tego ratekre mag dendgi kuom thuolo mar dweche 6. Ma timore ka migawo mar thieth e kaunti ma Migori bende kawuono chiwo ripot mayango ni tuono omuoch e kaunti no kendo oseyudgo ji 3. Kata kamano, Migori ne ok oketi e listi mag counties ma dhi yudo chanjo. Masani ne wan gi ji 3 mane ward. Waseketo gi tenge, thieth gi yudo, to ok ne giluor ahinya nikech jok mane obedo admitted gi ibiro gol gi machiegni, gidhi maber. Wadani kama idake cho bedi, kidhi konyori dhi e cho oko, pi mimodho, nyaka bed thiedh maber. Ka ok inyal chwake, kionge yien tikawo biro e osiptal to wamiyi yedhe minyalo tiyogo gi pi mondo wageng' gini. Migawo mar thieth obedo jiwo oganda mondo dhi nyime gi rito ler, chamo chiemo moted malong'o e kind yore mamoko mag kedo gi tuo mar nyaldiema. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mine moko 2 ne ochwal e doho